Yes. Erokamano Nyakindo machiegni. Pok wadhi alanda ahinya. Wapenjo mana kotenore kod paro mabende nochwal kanyo kod Esther Pasaris e chik ng'anyo. Kaluwore kod in isire koso oyo? Sharon, jo Kenya mang'eny notho mar mondo mi wabed gi katiba manyien ma wan godo mochakore 2010. To ne en kedo mok ne mar higa achiel kata higni 2. Ne en kedo mar higni mang'eny mondo mi wabed gi katiba mokelonwa ratiche mang'eny. Achiel kuom gi en ratiro mar ng'anyo kendo tero ywak ne apise mopogore opogore. To kete kipenge mar 37, mano article 37 mar constitution ma wan go sani. To tero ywak ni en ng'anyo kitero ywak. Koro ng'anyo alafu utero boke maru ne apis kata ng'at mochung' ne apis modwaro mar mondo mi utero boke. To koro ka koro ikono an ok unya chope apis monego be ni utere ywak no, to ng'anyo ang' bedo nang'o? Nikech onego be ni kamudwa tere ywakuno, kamudwa tere oboke, emonego be ni ng'anyo kuwuotho kurieyo. Mane gima ne joma loso katiba mar higa 2010 ma wan go sani, mane gima ne giparo, mane gima ne nie wigi. Ing'e ni e loso chike nitie gimoro miluongo ni motive kata intention of the lawmakers. Intention mane joma loso chik ni, mane joma loso gine ratiro ni nenigo. Ne ni jal kaka an gi in nyalo yudo opportunity mar wuotho kowuok e odi ti wuotho nyaka ka en apis mar parliament ka jo od bura ema ok winju tu dwaro mar mondo mi winji waku tutero ne jo od bura, to jo od bura apis gi en kaje kama gitime tich ok en parliament. Ti wuotho nyaka parliament. No, mane gima joma ne loso chik ni ne nige wigi. Lakini kochopo kama koro idwa ni chik mane jo Kenya ogore ne higni mang'eny kendo jomoko tho, jomoko hinyore, jomoko nyaka kawuono poko chango. Ng'ato koro dwani mondo loki aoyaye. Ok en gima ber. Iwacho ni mita 100. Ni koro ok ni mita koro ang' iluongo afisa manie gate inyiso gi ni kauru gini uternwa ne joma nie iye kucha. Mano dong' ketho chik mar ketho ratiro mar jo Kenya. Ni koro mita 100. To at the same time ineno ng'anjwa kaka koro mag jogine magwa mag jo Gen Z gi. Ok inyal ng'eyo ng'ama olose maber bende. Gin ji mang'eny e Kenya mangima. To ok inyal bukri ni koro ang' sirikal ng'eyo kawuondre ni koro chik ni okadho. Ma bende ok odwa nokadhi to kodhi kadho. Lakini wawuondre nokadho. To ang' koro idhi yudo ng'awa mogine mobago ng'anyo midwa mako mondo bi obede jela kuom higni 3 kata mondo chul fai mar 100,000 no. En ng'at midhi yudo. At the same time onge kaka ratiro nyalo duogo bedo kum kendo. Ni inidhi e ratichi to nikech itimo ratichi kaka lore gi katiba kori kumi nikech timo ratichi. Mano kelnwa gi katiba. Omiyo the long and short ni an okasir paro mar loko dini bura chik mar ng'anyo miluongo ni Public Order Act, the Public Order Act Amendment Bill of 2025. Okadware, okogima ber nikech odonjre gi ratich dhano manokelnwa gi katiba. To king'iyo e law wawacho ni constitution kata katiba is a supreme law of the country. Matieni katiba e chik maduong' mogik. Chik mora mora kokolore gi constitution kata katiba then ok en chik maber. Mane gima katiba wacho. Erokamano